Kwa weregi mago mag sisa nyakwaro mga jong'ongi mago mag somo kama sirikal lomedo siemo jotend skunde ma pod otamo jopuonjre ma jograde 10 mar donjo e skul. Jalup jatend Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba onyiso jotend skunde ni nyaka lure gi chik manyocha jatend piny ogolo kadwaro ni kik tam japuonjre moro amora dhi e skul nikech onge mar pesa kata uniform. Telogo noloso kinde limbe e gwenge ma Kisii kod Kericho. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nyocha osegolo chik ne skunde mondo yiene jopuonjre duto mag grade mar 10 odonje skul kata kaponi gionge pesa kata uniform, yangore ni skunde moko pok okayo lakgi ni kendo tamo jopuonjre. Tinende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba ma oloso e kaunti ma Kisii kod Kericho omedo sundo jotend skunde ni nyaka luw chik manyocha osemigi. Wiki hii Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni. Wale wako na uniform waende shuleni. Wale hawana uniform waende shuleni. Wale wako na school fees waende shuleni. Wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. Jotelogo wacho ni apedha dhi medo timore mar neno ni jopuonjre duto odonjo e skul. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50% this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week to kamilisha hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine. Wach mar skunde uso uniform ne jopuonjre bende omed kwedo. Mwalimu hawezi kusema kama hapo na watoto 1000 watatu waine hawana uniform kwamba hawezi, hiyo shule hawezi endelea. Hiyo ni upuzi. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kesho ni Monday, watoto wafanye namna gani? Waende shule. Haiwezi kuwa ati uniform ndio inafukuza watoto. Haiwezi kuwa ati ni chakula ndio inafukuza watoto. Skunde buora osebedo ka buono ni chik mar dwaro ni girwak jopuonjre duto e skul, ka moko wacho ni gionge kod nyalo mar kawo ting' jopuonjre go kaponi onge omenda mar tayo chenro maggi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.